Erokamano kuom keto Ramogi TV ka buch jopiny chakore sani welo modhialo osedonjo irwa ka endi Honorable Jared Okello jaod bura ma Nyando to gi Kennedy Ondiek coordinator mar UDA ma South Nyanza. Erokamano ahinya kuom miwa sechegi. Okello wachaka ne kodi kaka mheshimiwa king'iyo gini maber. Kit siasa ma Kenya ka koro chomo kanye. Nikech nitiere ywaruok moro e kindu ka jo ODM wacho ni ok wadonje sirikal, wachiwo mana jowa mondo mi okony sirikal to pod wanoko mar sirikal. Mano nyiso nang'o? Jomoko be wacho ni une sirikal. Erokamano ahinya Trevor, en kinde ma bet odwa gwaro matin nyaka nabika. Yien anyise jokanyanam noimore uru kaachiel kod Nyando constituency jogo mano oseyiera koro diriyo mondo atinegi. Noimore kendo akwayo nu hawe maber. Nyocha bang' dweche ariyo mokalo Kenya ne ni e akere keke kendo weche nyocha tek dala kaka besa ka nyithindo monyuol higa 2000 kabiro kone oketo piny Kenya nyaka kuma onge gimitime kendo kaluwore kod sundo sirikal mane gibedo godo waneno ka lokruok obedo mang'eny ahinya. Mokwongo tik ma en wach mane okelo lweny ni jood bura nokalo chik mar pesa ma tiyo e higa mar 2024-25 mano okelo weche mag osuru mathoth mane dhi juogo jopiny ma jopiny ne ok mor godo. Koro miyo mano nokelo tabu malich ahinya ma nyithindo go chieng' mane wago ombulu e od bura gibedo wendwa gilimowa. Bang' limbe weche obedo matek ahinya ma kero tamore keto koke e wach mar pesa no moduoge od bura mondo wan koro gimwatimne en golo pend chike go duto te kaka negi opanggi. Manyocha nwatimo mano. Bang'e no negi wacho ni jatend obila manyocha onego gi mang'eny nyaka gwe tao mondo mabende nyo Bang'e negi wacho ni jogo matayo migepe mopogore opogore sirikal ma dho ngere luongo ni cabinet secretaries mondo mano ogoge piny duto mamoko nyopusore oduogo. To thothgi bende odong' oko. Kendo sani giwacho ni jogoro motelo ne migepego bende e kuma koro opanga mabeto onego chiki ma bende dhi timore bang' ndalo machuok. Bang'e no ipenja ni to ochiko kure. Wan kaka chama wa mar ODM samo wuoye ni wan kod jowa auchiel manie sirikal mar William Ruto. Achiel kuom auchiel go to dhi on merit, whereas modong' ko merit te tachiel ok otenore kod siasa ahinya moluongo na Tony Jenner mane wakalo nyinge odiochieng' ma kawuono e od bura kaachiel kod jatelo mar migepe mar East Africa Community kod Regional Development kod Arid and Semi-Arid Lands mwaluongo ni Beatrice Askul Moe. Wakalo gi kawuono. Kopogore gi Beatrice Askul waketo Joho otelo ne Blue Economy. Watero Paranya Cooperatives. Wandai kwano pesa. To Mbadi kwano pesa. To wandai mokonwa sitima. To gi petrol. Koro makata kawuono no nego beni bech petrol ne idho. To wandai okone ayawa. Koka donjo tichaki medo nego jogi dhi kama niga. Koro giweya kawuono kamanyocha entie. Kaka jakom osepime ok dang' pogra kod pache ni gimoro amora mwase sign kata mwase kete kokwa gi President Ruto kata party mar Kenya Kwanza kata order to be specific onge. Gima nyocha negi timo negi kwayowa ni nitiere migepe mathago gi ahinya. Gisego turubin kuonde ka te to gine yawuoyi gi nyiri manyalo donjo kuondego. Mokwongo en wach pesa. Ing'e ni Kenya nyodonja kere keke mana nikech motenore gi weche mag pesa. Kanyo gidwa kelo migepe mag chuogo osuru mang'eny manyodhi hinyo jopiny. Koro bolo piny ni jothurwa motama jokama jakom donji konya wachni. Mar ariyo ne en wach mar petrol. Samoro ne ken G2G, samoro bende ni en PPP. Koro gin weche mang'eny ahinya. Koro unukonyo mana tich. Koro wan wagolo jowa on loan. Mana kaka ini ja opera. Nitie seche moko ma jo Arsenal kawo jomoko mowuok Man U e loan. Gibiro dok. Koro wamiyogi dhano auchiel. Wane kaka gidhi gocho mondo mi sirkand Ruto manyolwar. Gini nyocha olwar. Tarik 25 dwe mar auchiel Ruto nodhi dala.
maler ma ji opamo jogo mapinge kan nopamo noolowa gi weche mag osuru. Wan kaka jowa ma nie duond bura miluongo ni minority, kech chon ne wan go opposition, to mano ne chik manyien ni ong'ado. Koro wan gi majority kod minority. Wan kod jogo miluongo ni minority ma en Azimio mangima. Tijwa en sundo sirkal kuom gigo madhi marach. Okay. Ma pod udhi timo. Pod wadhi timo. Kendo ne watime kata odiochieng' kama. Winjani ni Ken paro nang'o wachni. Ken wachni wa ODM wachni ne gikonyo mana jatend piny Kenya mana matin. Nikech nodhi sirkande ne dhi gore piny. En adieri ni e Kenya Kwanza koni ne onge joma nyalo tiyo maber, koso ne en siasa, koso jo ODM ma koro nyalo tiyo maloyo joma ne nie koni. Nikech koso ni neno ni gini ochomo kanye. Ng'ama wacho adieri ya. Erokamano Trevor. Mokwongo abiyiena mondo mos jokanyana ni oimore uru. Penjo mipenjona adhi duoke gi ngadho ariyo. Adhi duoke kaka ja UDA ma en chama mar President William Ruto. Bende adhi duoke kaka jaluo. Adwa chako gi jaluo ni wira jaduong' Ombija. Every time asebedo e studio ka, kendo jonagi ong'eyo, nasebedo ka first day mane abedo hosted, to kendo masebedo ka wacho niya, ka bedo gi thuolo mwanya yudo godo sirikal mamarwa otamowa, kaka osetamowa nyadi 6, nyaka koro wago kwano mwanyalo tenore godo e bath sirikal e yo moro manyalo miyowa rieko gi teko gi paro mwanyalo biro kawego e yo ma wan go sure, ok moro manyichi wuondwa kaka ma deep state gi system manyocho fail chande. Gima duong' en ni kaka oganda ere yo ma wanyalo nego gole ma wasebedo kwa dwaro Moginga Jaramogi nomanyo, Raila Odinga osemanyo nyaka kawuono. Ne wawacho niya, Moi Wuod Odongo manobedo president, kata obedo jo Kikune sande, nodiyore tie Kenyatta kuom hawi maber, kata hawi marach Kenyatta nonindo, noyudo thuolo bedo president. William Ruto makawuono president, wang'e kumoae gi Moi ma Moi obedo president, ma nyaka Kibaki nyobedo president mobedo deputy prime minister ka Kibaki kuro. Jo Uhuru Kenyatta neno ka Moi nogolo me Kakongo mokelo nominate moketo minister mar everything, mar trade, mokete cooperative development, mochori mokete finally Uhuru Kenyatta obedo president. Mae manyocho wacho ni jogo ma joluo manoseyudo thuolo ejara okelo mheshimiwa wasebedo kwa discuss go wachni ni jogo manyocho oyudo thuolo kaka jawadwa Eliud Owalo gi Raymond Omolo mondo mi wago gi jek mondo mi ka oponi nyadichiel kwano matek kotamwa gi achiel to wateme gi ariyo, kotamwa gi ariyo to wateme gi adek. An asebedo kwa ni joluo mondo wayuduru kaka wawuotho gi President William Ruto. The main thing makoro dhi otimore ni kakoro challenge odhi obedo nikech maandamano to president kuma ne dhi onge, nikech ka maandamano mano telle gi Raila Odinga mano fail mane onge kuma odhiye. Koro be kata de ok giriwore kata de ok gimakore ne pod ok odhi. But the main thing en niya, William Ruto being ni en machiegni kodwa omanyo jakom, then gimanyore gibedo piny kigin gi rieko gi giwegi ma giwacho ni yawa wan gi piny ma nyaka watelne kata nyaka telne, wan gi somo ma nyithindo ma nyaka dhi mbele, health, roads, everything. Ka waweyo nyithindo ma thindo ma wuothe ndara ma jo university gi onyisowa kaka winjo telne Kenya, to Kenya dhi wang'. Raila Odinga gi rieko ma Nyasaye nomiye nobedo piny gi ker William Ruto, nikech William Ruto be gisewuotho go kanyakla ma giloso sirikal kawuono miluongo ni broad based government. And broad based government mora ma joka nyaka winji nikech okel jaduong' John Mbadi kaka minister ma finance. Miyo William Ruto e president mokwongo miyo jaluo chenro gine ministry mar finance. Mana chuone William Ruto tik nyake na. William Ruto e mokwongo miyo jaluo nafas mar bedo attorney general Kenya kanyaka ne Kenya yudo huru. Nyiso ni William Ruto anyalo miye tik kanyo nyaka na. To then kato bedo no wadwa Francis Ogola nonindo, to mano position mar KDF mane pok wabedo godo nyaka Kenya chake. Nyiso ni William Ruto nyocho senyiso dwaro. Kineno William Ruto kokawo telo to first county ma William Ruto dhi en Homa Bay.
To kendo county ma William Ruto oselimo mang'eny mogik e Kenya ka en Homa Bay, ma en miluongo ga ni bedroom mar ODM. Ing'e ni Nyakach kuchocho ODM ok lich ahinya ka Homa Bay. Mheshimiwa Jared. Homa Bay en chunye. Koro Nyando to lich. Koro nyo kata Nyakach Kisumo ki compare gi Homa Bay wan wanyatimo anything ne wach Raila Odinga. So gima dwa wacho ni wan kata ne wan e UDA. Nasika wacho niya ok wan e UDA mondo wagore gi ODM. Ne wan e UDA ni mondo wabed gi thuolo ariyo. Achiel mar demokrasia niya ni wan e joma nokedo ne vyama vingi. Ka jomoko ni ODM to wa practice jomoko bubede UDA. To ok wayanyre. Mar ariyo en niya ni ka sama jowa moko dwaro presidency through ODM. Ka dine kapod gidhi mbele kuro. To wan be wadire koro UDA kon. Ka UDA odhi odonjo kendo 2027 wan e iye. To ka ODM odhi odonjo wan e iye. Nyiso ni wapanga adita wa kaka jabandu ne pango, Wakamba pango. Every time yudo ni ka jogi moko onge sirikal to jogi moko nie sirikal. Wang ni joluo mwadwa ni Mheshimiwa Jared. In ok ibedo minister sani. In bedo opposition properly. Kendi check kaka Mbadi tiyo gi pesa sirikal, ing'i kaka Wandai. Kejinge Wandai nyiso rieko maduong' wanyisi. Ji ariyo mata wacho kata nikech gin joluo. Mbadi ka nineno kaka deal gi weche mag finance ka no penje parliament. Onge kata narakara Kenya ka mane nyatamre Mbadi kiket minister ma finance. Nyiso ni en gi merit to kendo Mbadi osenyiso in the past. Kosiko wacho kaka mwenda mar Kenya nyalo tigo. Koro gima ng'eyo ni joma nyalo chich ni samoro kete e obadho ni kopo ni kiero bedo kanyo. Tinyalo but wan kako ganda wageno ni Mbadi ni girieko gi paro manyalo konyo. Again, yiena yie wach ni gimomiya wacho wach Wandai. Ing'eni ji ng'eny gi kalure gi somo me Wandai usomo to gi energy to ka no miye penjo kalure gi energy ni neno ka Wandai noduoko penjo kendo nyiso rieko mako pono miye thuolo ni ok system gik mana wacho nuka na wacho Mheshimiwa Jared niya the problem we have in Kenya en ga system ok en the person mako poni system ok odhi otamo Wandai deal gi wach fuel gi wach stima to wadhi bedo gi solution nikech no system nie makoro wadhi manyo kaka ikonye mondo mikanitiere cartels mosedino kanyo many kaka igolo kata Mheshimiwa Mbadi SF Treasury kanitiere cartels manya interfere gi budgeting procurement payments to nyaka koro ongi kaka ikonyo but the main thing wan kaka oganda wamoruru ni wayudo thuolo ma sirikal mwadiyore bathe mwanya wuotho go moso konyiso ni waketho ODM be okonyiso ni UDA umuonyo jo ODM but ania wadwa ni sirikal Kenya wabed gi some country mwanyalo rito. Mheshimiwa Jared ng'anyo mar nyithindo ma Gen Z gi loko yamb siasa yo mora mora koso pod wadhi mana bedo kaka ne wan gacha. Mokwongo wakete ler moro. Ka wawuoyo kuom jotelo to nitiere yo manyaka wa describe godo. Ambe an jatelo to ka osiepna Ondiek ma gena ahinya wacho ni nogolo Uhuru ka kong'o to Moi ne ok madh kong'o koro kuma ne ginyarome go Uhuru ka kong'o onge. Moi ji ong'ete ni ne madho mana chai gi soda be ok ahinya gi chak to gi chak koro kuma ne ginyarome ka kong'o go Uhuru mondo kawe onge. Secondly diere temo Uhuru tiyo kaka ker ok waneno ka picha moro moro golo kata video kometho kata ka kama imetho ok waneno but mano ok important. Gen Z gi wanyalo wacho ni en a blessing in disguise. Kenya nyone kama rach ma wuoyi miluongo ni Ruto ni nyochiko kode bugo. Nyor William osebedo gi tok teko moro ka makata gik moa e doho makoto wacho nyoko chike ite. Ing'eyo ni kata mana finance bill ma 2023 mano okelo weche moko mathoth ahinya nyaka housing levy nodhi nyaka doho ma doho no chungo. Noko ni oko chike ite en pod biro dhi choko pesa kaka no pange. Nyo osechope okang' mutiyo gi migepe nyaka mag obila e yo ma ok ni kare. To anyalo wacho ni wan millennials nyo osehingowa to kara nyo wan gi stock miluongo ni jo Gen Z manyo wakana kana okuogi kamoro kanyo giwuok koro Ruto yie chiko ite sani
concessions mobedo godo kinde ma nyithindogo oyoke town ka ne ng'eny ma ordinarily Ruto mwang'eyo ne ok nyal timo. Omiyo Gen Z gi olokonwa piny upside down. To gima gitimo maber mogik ni giresto giduogo gima iluongo ni rule of law. Ma ok itima tima gimoro gi tok teko ni ine ma ine telo. Gima kendo gitimo godo maber ni kanyo broad based government ochuogi to gichalo jomodok chien mondo gichik itgi ane ni to gini be koro chiko kamoro. To adwa wacho ne ni kigibed mabor. Sirkande ma complacent mose dhi moromo chopo kama no dhiye jakelo ga tok teko kendo toke kanyo. Omiyo kigibed mabor. Ging'iye wabe wang'iye to ka gin nyorowa to wabiro luongo gi kendo mondo mi girienwa gini kaka nyoge sechako rieye. Aparo ni kata mana Gen Z gi nitiere thothgi ma koro dhi biro e yiero mar 2027 nikech nyogi neno teko ma gin godo mondo gin bende gidwaro offices miyiere jigi mondo gik ma giwachonwa oko ka koro gibi gikonywa mondo wa implement kodgi e od bura kata executive nikech judiciary to koro idhi gi penj koro kanyo bet tek matin to gibiro loko siasa mar Kenya e higni mang'eny mabiro. Ing'e ni gini ok otimore e Kenya kende kata emo nyochakore. Sano gwere Tanzania nyo mak nyaka Tundu Lissu gi lange te manyo dwa dhiro weche mag ng'anyo. Uganda nyochi neno kosechwadore wanawa. Kendo Nigeria bendo moke moka choth. Jo Bangladesh kato kendo nyo time yo moingo wa. Nikech gen mama manyo jatelo ja opuro ng'wecho lal odhi India. Nyo dwa dhi dak America konia ka ok biye gi jomoriembi. Kata mana William ne dinyo gole America minya ineno keto ne state kiang'ocha state visit nyo ok dhi rwake kendo mane kaka America timore. Omiyo giloko nwa siasa mar Kenya e yo mapok ne waparo nyaka nene. To kendo nyo kawo gi mana dweche 2 kende. To tarik 25 magi donje bunge cha koro to ne giloko Kenya. Okay. Ken ji wacho ni lokruok malich to be ok ginena ahinya. En mana buok moro matin nikech kaka ka ging'iyo to joma kata chako soe broad based government gin mana jo kanyo no ok gin joma opogore malich ahinya madangi wach ni magi nyinge ma jo Gen Z mokelo. Ya erokamano owadwa wachagi wechwa jare wicha okay an gi right to defend my position. Kanyo wasea kanyo beti riambo jo Gen Z oloko yamb siasa kuso. Koro gimadwa wachwa Trevor onge gima duong' ma nyalo wilore e kaka Kenya idhi ta nikech gik moko adek madwa wacho. Namba 1, economy mar Kenya o depend e gimiluongo ni revenue. Ere kuma sirikal yude pesa kata mwandu gikenigo maginyalo loso godo gigo midwaro machiwo oduma ne jopiny. Sirikal kadwa gero ndara nyaka oti gi pes piny. Sirikal kadwa gero hospital kata kadwa timo mana everything kata idwa ndik polise kata idwa ndik jopuonj nyaka giti gi gikenigo mag piny. Manyiso ni nyaka sirikal many kaka yudo pesa. Emomiyo wacho ne jo Kanyanam kata ka Gen Z ma jo Kanyanam jo Gen Z no wacho ni ok gin tribe ni gionge gi tribe. Onge Kenya ka ng'ama onge tribe. Ma kata nego kura chieng' Gen Z no to ne gidhi magoyo ne jogegi. Nyiso ni kata jowa ma Gen Z manyo dhiro gini koro nyaka gimi Mheshimiwa Mbadi thuolo mondo kokel finance bill kaka ne dhi kele kendo cha giyiego nikech mane gima dhi konyo nikech kata Mheshimiwa John Mbadi ok dhi konyo Kenya ka ok onyal manyo osuru mawuok kuom jopiny to nikech ok wadwa holo gowi mang'eny. Koro osuru ni manyaka waketi e yo moro ma ok hiny jopiny to bat kochoke to koro itiyo ne jopiny. Ma kochoko osuru to stima beche dok piny. Mano Wandai timo. Kochoko osuru to joho ng'iyo ni rech timore nade Lake Victoria. Bas jopiny neno ber mar tich mar pesa mawuok e osuru margi. Koro kata king'ade osuru to ok owinj matek nikech ndara onge gi potholes maketho geche moting'e. Mafuta ok beche ni malo mamiyo mandas konyiew to beche ni malo. Nyiso ni koro ngima bede level mowinjo bede. Wach mar ariyo.
en niya gigo eko matayo kaka itiyo gomenda e piny gin gimiluongo ni system miluongo ni procurement. An gima adwa wacho makata nyalo nyiso Mheshimiwa John Mbadi en ni nyaka okel 100% reform e procurement process mar government mar Kenya e national government of 47 counties. Ka procurement system ok obedo reorganized ma procurement officers otamore weche corruption ma accountants otamore weche corruption the tuo maduong' matuo Kenya ma William Ruto ne ok okelo, Uhuru Kenyatta ne ok okelo, Moi ne ok okelo, nochakore gi seker mokwongo mar Kenya en corruption. To mar ariyo, tuo mar ariyo en ukabila miluongo ni nepotism ma koro miyo services ichiwo kalure. Koro ji tene nya blame President William Ruto nikech en emokawo usukani sani. To tuo maduong' ma kata Raila Odinga ema ne bed president okawo Mheshimiwa Jared Okello oket minister mar roads to ni dhi riemb mana kaka ne oriemb Murkomen cha ni wira. Corruption en gima osedonjo e system ma kamoro amora ma ja Kenya wuothe to paro ni en line moro amora madanga chode gimoro ma ng'ato kondik tich moro amora to en owacho man to Nyasaye okonya ma wang' ni koro nyakwara dongo nyapla tach modola bundu kabad adwa pudho mara en ng'ata mondiki kata en oria kata en jaluo kata en jalango odwa no pudh mopudho. Ka jo Kenya nyalo loko paro mar structure mitiyo procurement ga accounting mar adek en kitwa wawegi kaka oganda. En niya pachi para ang'o kamibedi ang'o momiyo kiloroga kiwega achie parking tili idiyo mo yuagi michaki dogi di mo yuagi midi nyadidek mibed sure ni gari nita loro to nikech mentality marwa en niya gimora mora mantie ma ok mari minwang'o winjo bende dhigo. Koro ka ok wachenjo pachwa manyiso niya polis ka chungi e ndara wach neno wadwa na asea service nyoro gacha ber ka idwa loso birth certificate iwacho no wada we arita birth certificate kata ng'imiyago saa 8 50 midwaro no kami title deed ikomoko wach ni jokama we adhi e landboard mondo miya title kionge gi tich to wach ni okay we arita application mondo apply but ing'eni ka ok waloko our ethics gimiluongo ni our ethics to gimiluongo ni our morality ere kaka wang'iyo timbe wawegi manyalo loko piny mano kende. Kidhi Japan wami example moro achiel kende naneno movie moro mar Korea minister moro obedabeda suspected ni nouso lo mar sirikal e yo marach. Owada ng'ano nodere, in fact in movie no nodere, maybe but it's just a movie but nodere okawo tol modhi odere ni wira jopiny iwacho no ok en gima ofil no winjo tip ka wanyaketo corruption bed gimoro ma ok wagomb kata no mula maka awinj ni ng'ato corrupt to en ng'ama ing'iyo ang'iya mana kaka ng'ama ing'iyo ineno ng'ama machi ng'ato e kor gweng' mane kaka winjo wami ng'ama otimo corruption to kwa pako ng'ama okwalo then then joge mochak wamiyo kombe then wabedo ni onge Kenya mwabiro bedo go wabiro loko jotelo wabiro loko minister Jesus biro go koko juma manyien next year to e crew ni wira onge gima lokore ka ok waloko pachwa ok waloko system wa mar procurement ok waloko kaka waneno mwandu mar piny. Okay, Mheshimiwa Okello gima Ken wacho ka ni gini ok en dhano en system kata uter mana malaika kacha to pod gidhi mana rem biyie gi wachni to koro ang'o ma nyaka tim mondo mi lock system nikech ng'ata mobiro yuago system koro kata omigi mana ng'ama ber to pod dhi mana rem. System o involve gik mang'eny. Mokwongo in gi society ma en oganda, mar ariyo in kod sirkal ma nigi CDNJ didek ma nitiere executive motelne gi ker, in kod jong'ad bura kata jong'ad bura miluongo ni judiciary kaachiel kod jolos chike ma en legislature ma en wan jogo maloso gik mopogore opogore. Kaeto wan kod migepe moko e kor gwenge machalo kaka village elders, machalo kaka the church, kanisa mosebedo kaka gima wadendo gi dhongere ni moral barometer ma pimo ne ji kaka weche onego bedi. Adieri makende ni kanyo Ruto donje loch to gik moko go terete kaka kwanogi nonyo gi lwar. Kanisa nyo lwar nikech gine joma ne wuoyi ni limo ka ji pok odhi e yiero
mane gilarore. Kanise larore ni wang' ni obede wendowa. Nikech ging'eyo ni kane Ruto dhi obedo wendogi, to chieng'no jadolo chiemo malong'o kuom dweche mang'eny. Omiyo koro the moral fabrics mar society monego kanisa ema miwa nyokethore. Nyo ineno ka Ruto donjo kacha to gimokwongo timo nonyiewo wajumbe wa mowuok e Azimio to gi mano yier kaka independence mondo mine dhi kode, nikech kane watieko yiero kata obedo ni nolande ni ene Moyombo to notin kod wajumbe. Koro nobiro mong'iewo mondo yud namba ma kanodonjo e od bura to kalo gigege te. Manyogi kalo kata chik manyowago e nocha gin nyogigo yes moingowa. En mani koro nyo waduog wang'eny oko mologi kaka nyogi ne ot kacha. Doho na wacho ni nosewacho ni oko chik ite kuom gigo ma doho wacho. Society kata oganda madwa ketho dakgi en oganda mok dwa winjo gima doho wacho. Iseneno ka weche te mowuok e od bura marwa mokal kaka chike kodhi e doho to nyaka lwar piny. Nikech doho penjo ni to process manuluwo kanuloko chikni. Machiel kuomgi en choko pach oganda mwadendo ni public participation. To thoth giyudo ka mago ne ok gitimo. The moment moganda osetamore ni systems go tegi structures mani in place ok giwinji, mano society maonge kuma dhiye. Emomiyo duoko wa e penjo ni to Kenya ni nyochiko kama nade. Nyochiko kama rach makata courts bede gi gimora mora to onge gima timore. Ma e kinde mokwongo mwaneno ka ker nigi nyasi kamora mora to Chief Justice osechopo gi Deputy Chief Justice. Ni gin achiel kuom wend ker manodhi neno ka ker yawo gimoro. Ok nyal timore society machalo kamano nikech tij doho en go torch marieny makech ne gik makethore e sirkal. Tiyudo ka nyo osedhi mong'wano jodoho ka oketo kore. Kibire bunge, National Assembly gi Senate, nyo oseng'wano joka te en gi the numbers. Kanisa to notieko. Makata mana sani, Jokristo nigi tabu ahinya mondo miyang'e yal ne ng'ato mondo rwak wach Yesu ni maler. Nikech gineno ka kanisa nyo bedo achiel kuom jok manyo oling'o wa bugo. Emomiyo jo Kenya gi kanisa wate nyaka wadog chien wakwa Nyasaye ng'wono mondo wachak wuoth manyien. Kaka Ruto bende ochako wuoth manyien gi cabinet manyien, kanise bende nyaka koro chaka wuoth manyien. Wuoth manyien ni dobed loko katiba. Kitinde joma wacho ni koso koro loka chike wi gige katiba ni. Tinde waluongo ni referendum nyaka koro te. Nitiere Kenya kae waluongo ni over legislated. Gimora mora manie Kenya ka iloke chik, ing'iye ne onego bed nade. Kidhi e piny mar Britain kata England, kucho onge katiba mondiki. To nikech gima rach, gima ber. Eno gima ok ichak iluonge ng'ato ni igoye bura kata iluonge seminar. Omiyo jo Kenya tete kaka ineno wagi, wan kod chike moromo. Nikech kata kiwacho weche mag corruption miwuoyene, wan go office mar DCI matimo nonro, wan go office mar EACC matimo nonro, wana gi police ma ordinary gi ma bende tero ga cases e doho, wan kod office mar DPP macheko finde gi kore katere od doho kacha bende wan gi tires mang'eny kia magistrate idhi high court idhi court of appeal nyaka Supreme Court. Omiyo Kenya nigi chike moromo. Onge gimwa chak wadwaro kendo ni monde kwa chak wuoth manyien mar timo gik moko. Gima koro nyaka watim ni walbede jogo marito chik kendo luwo chik kendo timo kaka chik owacho. Okay. To Kenya ni wadhi adhi makare. Ken katiba nego loke. Nikech en baka ma ji goyo seche mowuoyen. Hapana dwa kwanye dho Mheshimiwa Jared kanyo. Ema wacho wach mar adek. En ni kitwa kaka oganda. Bende kineno thuol. Ere ng'ama koneno thuol to chung but thuol. Nyiso ni the way mwaluoro go thuol e kako winjo waluor godo ketho chik. Ma kineno ni gimidhi timon nyalo kelo ketho chik to winjo bende chikori kendi ai mabor mondo mi wabed gi piny man gi luor. To gima dwa wacho kenwa Mheshimiwa bende nyaka bedo ka wacha ni jo wadier. Ingeni kinyalo wacho ni wabunge nyocho nyiew. No nyiew wabunge mag Azimio. Aparo ni mano to is not very fair. Ana bedo gi Mheshimiwa Jalango gini, Professor Tom Ojienda, king'iyo kata senators te mag Luo Nyanza.
onge ng'ama nya bedo gi pesa, ok ang'e wealth status margi, but ng'ama nya bedo gi pesa level malo ojenda minyalo dhi nyiewo, mani inya nyiewo wang'eyo mabet nya bedenyo pesa, but level mar ojenda ne ok nyal nyiewo. Koro aparo niya, gima ojenda to gi together gi wabunge mamoko ka nyocho miyo dhi tiyo gi president en niya, ne gidwaro chance mar dirruok e sirkal. Ma kata chance ma jakom otelo nue koro sani wadhi wadiyore, wabi wayie ni jakom obiro maber mondo kony, mondo ji te odire tiende ka, mondo wago kwan maka 2032 chopo, nikech 2027 mare oserumo. Kikulek ni wadhi manyo president. President en William Ruto nyaka 2032, then bang 2032 koro kako oganda mar joluo wawacho ni kaka jonailot wadwa koro ng'i ng'ama inyalo miyowa, nikech jakom te sani dhi e EU. Bang' mano koro sama jakom osedhi nyaka wang'i ni to jakom pod wagogo kwan koso wago kwan gi 2032 mondo mi wadhi wayud ker. An ma gima dwaro e studio ka ni wago kwan kaka wadhi yudo ker 2032, nikech 2027 to ok wanya nwang'e. Mano kwatemo to wadhi wuondore mana kaka Homa Bay. Ng'ama dwa bedo gavana wacho ma ok aluor ogo kwan mar 2032, nikech golo Gladys Wanga kaka gavana sani ok inyal. Agonu wero kamano jo ODM nyo wakwaka ni uminwa godo gimora no kumionwa kom mare uritonwa komwa mar ODM no anaja UDA to Gladys Wanga jakom mar ODM aonge problem to nikech en giro mabe ne uwenwa gamorero kamano. Koro gima dwa wacho Mheshimiwa Jared kiyie na kod wadwa Trevor, wach mar doho ma Kenya ka, doho nigi chung kende mare miluongo ni independence. Kopo ni judges obedo compromised in a way to judge obedo compromised as an individual, to ore kaka dangi wani doho gi obedo compromised, to doho gi osebedo ka ng'ado buche te ma ketho gima sirikal dwaro, to ketho gima sirikal dwaro ne makosa mar Mheshimiwa Jared gi nani ni kabedo ka ang'eni mbunge na makara chuonyo en Adipo Kuome, but together gi Mheshimiwa Jared gi gisefelo Kenya, nikech gimineno doho siko goyo ne buche piny. Chik mora mora magiloso doho dhigo piny ni wirango bill maloso process mowinjo timgo public participation e Kenya ka nobedo written mobedo proposed gi Senator Cherargei. Bill ni pod okwame parliament. Members wa madwa ni mondo public participation otimgi dagi dhi gi move parliament mondo bill manyiso kaka public participation owinjo tim. Nye president dwa engage gi jo Kenya the other time. Openjo niya, adhi yudo ukanye. Nikech onge process ma president nyabedo go gi public participation. Nikech there's no bill yet. Onge chik mora mora makata court. Sama ging'ado bura ni there was no public participation. Gikete threshold mane. Nikech onge chik Kenya ka mapango ni public participation. Kata dhi me counties. Counties kata na Kawira Mwangaza. Ineno sani kichagi duoke Senate. Kawira Mwangaza dhi dok kaka governor nikech ang'o giketo gik miluongo ni public participation, to chik ma rito public participation e Kenya ka omoko miluongo ni Mheshimiwa ok challenge wabunge te mondo idhi e parliament kachi kel Cherargei's bill mondo dogi mondo dhi e bunge mondo kadhe mondo bed chik ene man gi formula mowinjo bende timogo public participation. Then kamedo kamugi kiyie na wadwa lero mag kanisa. Kake wacho ni president nyocha otiyo gi kanisa, onge ja siasa manyocho chunge Kenya kanya ka MCA manyocho ok dhi e kanisa mora mora. To kendo jo kanisa mato wawachi ka jodolo winjo an to polo oka chuno ahinya na dhi. But gima dwa wacho ma jodolo nyaka ng'e en niya ni kudwa tero ji e polo to bedo gi polo moriere. We ubedo gi polo ma jo kanisa pastor ema koni ka ke ja siasa mochung niya e kanisa naka Trevor yena ya wach ni e kanisa waka onge ng'ama osebire ma in mikuongo biro ni in e ng'at mokwongo in bidhi chung nyaka gidhi wuondi kaka ineno no seche mikoni ni ma in iye kanyo mikoni ni in ma ikuongo biro ni to ng'ato go sime ne machielo ni jatelo reti Jared okelo ni ka to Jared ni bende odhi onyiso ni onge ng'ama biro bang'i ka wan watieko in kendi. Mane kaka gilaro jo siasa jolemo nyaka bed moriere mondo mi ginyalo nyiso ji. Sani dong ne ka jadolo emokwalo pesa Eldoret, dong neno ka jadolo emokwalo 2.1 billion, dong neno ka gine ma giwuondo pastors gi jopuonje Uasin Gishu kucho ni gidhi konyo. Nyiso ni jodolo nyaka koro riere. An chieng' maneno ka jodolo riere Kenya ka
eka biro yie kodgi but sani Ego yie dhi polo. eka biro yie dhi polo nikech pond gi na Sawa. chichigo ka jok mayale ka jo Shakahola ka ema yalo wach polo to an ok adwa dhi tho kech adwa ling mathith ke pinywa ka mondo abed bos but mheshimiwa Jare yiena Sa dhi matek. We duoki mondo walor gini. Ka koro watieko mheshimiwa nitiere gima Ken owacho kanyo ni un emusefelo jo Kenya. Kendo miyo ratiro achiel ni ere chik matayo kaka public participation itimo. En kodu? Erokamano ahinya. Mokwongo ing'e ni ndiko mar Jehova wacho ni jaricho ringo makata ng'ama lawe onge. Wacho ni sama wadonjo William Ruto nonyiewo josiasa moko. En osechikore mowacho nyaka nying joma nonyiewo. An ok awacho nying ng'ato. En mosewachogi. Mochako chikore owacho ni moko nigi pesa mang'eny ma ng'ama nyalo nyiewe onge. Jok minyiewo gi te nigi pesa. Emomiyo wawuoye moral fabrics. Nitiere ng'ato moonge kata nduru. To ka nitiere gima dwa compromise integrity negi pesa to yie weyo. Oweyo mar adiera. Omiyo kik ikaw ni ka ng'ato nigi pesa to ok nyal nyiewe. Jo pesa go be minyiewo. To ka luongo nying ng'ato en oluongo nwa moko. To dong wange wabunge wa manyocho yie tiyo gi sirikal. Wewe tiyo no links seche bibuo. Mar ariyo, chik constitution ma Kenya noketo ni nyaka gimoro amora kale e lwet jopiny. Tiende ni teko mane Moi gini nigo cha noma gima koro duoge ne japiny. Emomiyo article 1 mar chikwa wacho ni sovereignty mar piny, teko mar piny ni e lwet jopiny. To ginyalo donate, giolowa jotelo moyier e yo makare. Koro ka gidonate to wa exercise to pod gin gi power mar recall. Emomiyo ne owachi ni ok dilok pen chik mora mora ma ok ipenjo weg chik no kata weg pinyno. Gima pok wa describe maber en gima dho ngere luongo ni threshold. Tiende ni kiwacho public participation iromo gi dhano 10 koso ne gin 100 koso ne gin 300 to giwuok e sectors mage. Kanyo to pok oloki nyaka sani kata mana court of law to chikno to nikodu. E chikno to nitie kata mana court of law bende nodhi mudirnegi mondo gidescribe ne gichage wache ni gin gionge power mar loko chik, gin gi interpret the constitution. Koro nitiere process ma public participation ose gundhe monego bi e nyim bunge mondo chak yale. Mondo koro wang'ere ni kiwe public participation ni wuoyo gi Trevor kosi luongo jo Ramogi TV kosi luongo Royal Media te kosi luongo jo mage to ne gin ji adi to gi represent interest mar jo mage. Mano wadhi timo e bunge machiegni to ken gima yot nikech ka kiny isewuoyo gi jo media kiparo ni chik chanyo mulo mana jo media tidhiro ka sector moro ochako ringo dhi e doho ni wane consumers mag gik ma media kolo to nyoko penjwa. Omiyo en gima convoluted, en gima bet tije tek to wadhi temo ng'iye mondo mi Kenya for once obed gi chik motenore kod public participation. Okay. Sakoro mawa wango dakika achiel weche ma koro watiko godo ni Kenya ochomo kanye. Dakika achiel Kenya. Yeah, basically anadwa wacho Trevor ni Nyasaye okonyo Kenya. And gima duong' manyocha wacho ne jowa kendo pod abiro nuoye ni ka ok ni jakom Raila Odinga ne ni ready mapiyo mar bedo thuolo gi ker William Ruto mondo mi giwach gikel paro mar niya to kopo ni jok ma itiyogo sani gi ichich godo gi weche moko ok wanyala ni kiko jowa gi. Koro emomiyo jowa kanyocho kik, emomiyo ka jakom nyocho wacho niya en oko en gi winjruok gi UDA kata Kenya Kwanza but en gi winjruok gi president mar konyo Kenya. Emomiyo kama wagikeni anan gi gen kenda wacho very honestly kaka napako jowa ni kaka Raymond Omolo for example or reform ministry mar interior e kaka expect nikech rieko ma jaluoni go Mbadi dhi reform finance gi rieko ok onya bedo drastic, no dhi bedo combative nikech nitie jomoko be mosepolo kacha ma ok onya gorego but jowa monagi nyaka koro wakonygi kwalemonegi kwajiwogi kik wabe wabedi gi ng'ayi to wabedi gi kwe to wagen kuome ni onyalo bedo gi rieko monyalo golo godo ng'ato ka to keto ka e yo manyalo rieyo finance to kata na wach sitima kik kaka nyocha ng'ato nyocha ng'awacho marach ni jensi un kedura keda to kukedo to wayudo
akia ni en ng'a ni kukedo kagi uthago matin te wanwang'o gima ok en kamacha en ni mondo wabed gi kwe ma Kenya nyalo dongorego to ok obi dongore gi miriambo odhi dongore ga dieri ka waduto wawacho niya mheshimiwa an adwa kwayi assignment mar adieri ka ni dhiure parliament mondo ulos Cherargei bill mondo bed law kata next week mondo mi courts gi owesiko ni lack of public participation to onge kaka threshold miwacho no jonagi nyaka winji ni ngadho mane manyako giki genye threshold ni inyalo pago go jowa moko ni gimo wacho joka nyanam nyaka wang'e ni onge kaka itudruok gi jopiny e yo mar ng'ado bura kaka itayo weche mag tiyo ne sirikal kata tiyo ne jopiny koro nitiere oboke mowinjo lose bunge ma mheshimiwa Jared okelo gi wabunge wa pok oloso koro sundgi uru mondo los oboke cha mondo mi ka chik moro biro to bed chik mo openjo pach jopiny kata kipenjo kendo ng'e kaka odhi tiyo an mane pacha kende okelo ka koro watieko Kenya ochomo kane gi wachni mogik erokamano Kenya mokwongo en Nyando nyasetieko weche mag yore monego los go ofisa olos gi kendo sani japiko miyo mana wang'e kadhi dala nikech japiko ng'e dala namba 2 nyaridho mabati machon e wi sikunde mondo warwak mabati manyasani marambulu nyasepogo basari mar jo secondary te e constituency mangima jowa noyudo hinyruok e weche mag floods nyo wachako gedo ne yawo moko mondo giyud udi manyien kokalo kuom migapwa mar oko mar piny owacho moluongo ni NGO mara masetiyogo e Nyando higni gi te nyo miyo gi chiemo bende manyo Nyando duto te nyo oyude kaachiel kod weche mag laboratories mwagero ne skunde gi weche mopogore opogore nyaka tiling mag classrooms mane Kenya mokwongo Kenya mar 2 en moriwa gi Ruto ni to gi Gachagua oriwa ndi koro gin gima nyo watimo ni nyo wase miyo gi jok magidhi konyorego wamigi ane kinde mondo wane ni to jowa ma wamiyo gini kaachiel kod joge modonjo manyien gima nyo hinyo jogegi machalo Murkomen gini nyo giche cho donjo obwongogi magikawo ni piny ni margi ma ng'ato rwako saa maonge goni $19,000,000 kendo onyiso ji ni sana ni $19,000,000 to ma ng'ama nyo ni e Senate nyoro mapok odeko misara michame Senate wang'eyo dakika 2 manyo osechopo roads ni koro saa kende $19,000,000 omiyo teko cha nyodhi modonje wigi mo confuse gi arambe ng'ato golo $20,000,000 ei kanisa kata ei sikul $20,000,000 moting'o cash moko ndiko kata check omiyo jogi ema nyo okawo sirikand Ruto no nywando gone gi piny koro nikech giduogo gi paro manyien aparo ni giduogo gi paro mowilore wamigi thuolo kata mana higa achiel kende mondo wang'iyane to gidhi chopo kodwa e ondamo machalo nade mogik Kenya machielo en ODM party ma jakom Raila Amolo Odinga osegero kuom kinde mang'eny ahinya nyo wagolo jowa odhi kacha wan jogo ma pod odong' oko tijwa en go through bin ni to jogi be timo gik ma jopiny dwaro koso gidhi kacha mana mondo mi gitim gige giwegi koro akwayo jo Kenya ni gini ok wanyal neno results be gima osekethore kuom higni gi te ok dilos gi juma achiel kende kom mar ker to Ken wacho ni nyaka 2027 oonge en kata pole moko dwar koro kom mar gini wadhi pangore 2027 jaod bura ma Jared okelo jaod bura ma Nyando to gikene Diondie coordinator UDA South Nyanza igoni ka koro pole moko dwar 2027 onya dwaro pinyruoth piny ka gi pinyruoth polo polo kaka timore piny ne kaka timore polo but jodolo nyaka riere mane kama we chenro moro mar buch jopiny erokamano ahinya kuom keto Ramogi TV kaendi an kaka pile nyinga Trevor Ombija Jandeng'o panga jonyakachi dendo Ombija taya nyakwar guok kocha pesa urende maber jokama erokamano